Wadhi e lipot ma osebedo e gwenge mopogore opogore e giko higa mokadho gi chak higani. Jopiny e gweng' ma Soklo e location ma Lambwe East, Suba North County, Homa Bay nonego ng'ielo mane omonjo kendo nego diel mar achiel kuomgi e bungu moro manie gweng'no. Jopinygo ywago medruok mag ng'ielo kod lee mamoko mag bunge mamonjo kendo hinyo jambgi kod lee mamoko magipidho e miechgi. Ali Abich miyowa ler. E gweng' ma Soklo manie location ma Lambwe East ka chudo bura ma Suba North, jopiny obedo gi tich matek mar nego ng'ielo magiwachni osebedo ka monjo kendo nego jambgi kaachiel kod lee mamoko magipidho e miere. Chuny odiochieng' e kinde ma jatij wuon puodho ma ong'ere ni Kisaka Farm ne dhi nyime gi lago diek e bungu moro manie gweng'no. Ng'ielo mane opondo e bunguno ne oliwo achiel kuom diek mane olago ma ochwe monego dielno, kaka ilero gi maneja mar puodhono Kennedy Otieno. Mane wakwayo diek to bwana mane kwayo gino bet gi malo matin. Koro owinjo ywak mar diel achiel. Koro kodhi ng'iyo to yudo ka diek jowetegi ne mana alwora kanyo. Koro kotemo ng'iyo to yudo ka diel moro machielo wuok e bungu, to bungu kanye mane ng'ielo no nitie. Koro iluongo dhano, koro oluongowa, maka ne wachopo to wayudo ka thuol osediyo diel chama koro osenege. E kinde ne mane jogweng' ne oyuoro ma onego ng'ielono kapok ne omuonyo diel mane onegono, kendo bang'e to ne gichiwo milome ne apisas mochung'ne rito lee mag bunge tok kane gisenego ng'ielono. Jopinygo ywak ewi ng'ielo magikoni thoth e alworano kendo osebedo ka monjo kendo nego jambgi kaachiel kod lee mamoko magipidho e miere. Koro wakwayo sirikal mondo konywa kabisa mondo nikech gisehinyowa, ginego ka guogi diek, koro ok inyal pitho kata maber. So kinyalo kawgi mondo tergi kuonde ma inyalo negie gi joma chulo pesa. Wasebedo kimonjowa gi lee mag bungu kaka rao gi ng'ielo to gi thuonde machalo kobra gi paf ada. Sirikal kupitia KWS gisebedo ka gilimowa ka to yudo legi mondo giyudgi sama gibiro ok giyudgi. Wawuotho kodgi otieno mangima ma piny ru, to kata rao kata achiel kata chieng'no kata ywak rao ema onge. Omiyo wakwayo sirikal ni gisik ka gikonyowa kabisa mondo wabed gi lwasi maber, nikech ka watege mana wach mar pur to wagone giro kamano ahinya ni sa asaya ma ywak to gibiro. Apisas mag KWS mane otimo limbe e gweng'no ne okawo ng'ielono bang' ka jopiny ne osenege, kendo jatend KWS e kaunti ma Homa Bay Jackson Kibor ne okoni wuon diel ne biro mi chudo makende bang' ka giseluwo chike te madwarore, kama ne okwayo jopiny mondo obed ka chiwo negi milome wang' sa ka gineno lee ma kamago ma okawo okang' mar negogi. Well, I advise him on the process to get the compensation, because that was a clear case of python killing a colt. And for the other general farmers, if they see or they sight a python, they can call us, contact us, and then we'll go and trap it and take it to Roma National Park. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.